Machiegni Nyakwara Moge Jwangi chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro ma medo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara Moge Jwangi mesa mar ohala gi mwandu ma jumani wachako e kaunti ma Homa Bay ma bende uso alot kachiel koda ka olemo mopogore opogore mana machiegni kod stadium mano ma Homa Bay. Ukono wasigande kaka nochako ohala tainya wuoth mare kod CIC Insurance Group kama bendo osebedo kotiyo kod kidienyo mano mar Money Market Fund manyaka sani ogole chenro mano timo chon koketo pesa ge chama sani kokano kod CIC Insurance Group e yor Money Market Fund oseyudo ber mopogore opogore. Matinende oleronwa kar kani osepuonjo go joge mamoko osechopo e mbalariany. Odiochieng' ma kawuono okono wa ler mopogore opogore kotenore kod ohala motimo kachiel koda ka ber moseyudo kawuok kuom CIC Insurance Group. Nyinga iluonga ni Evelyn Awuoro Nyango. Nyinga mang'era ka dogi chiro kar ka iluonga ni Nyalego kata min madhe. Ohala ni nachako Sofia kar ka higa mar 96. Ndalo no pod naonge gi capital. Na waro mana nguru to kod mawembe ming'oli achari. Koro mani ohala manatimo to bang'e adonjo e waro alot. Ka wadhi wang'wedo alot e dho nam to wakelo to wang'ado ne ji. Koro kodhi odhi tachako adonjo e ohala mauso godo fruits. Koro fruits wadhi waomo Kisii to wakelo to wauso. Koro kamane makaka nachake higa mar 96. Koro sani wane 2025. Anyalo wacho ni ohala ni osekonya. Mor maseneno nikech ok anyal nindo kech. Ng'e kaka ng'ama miyo kochopo ni in gi family tidhi nindo kech. Koro morna ni kane chiro kanyal nindo kech. Mar ariyo ka ane chiro anyalo yudo kaka nyithinda bende dhi e skul. Nwach kata sani anyalo wacho ni nyithinda te o manage dhi e skul maber manya last born ni e second year university mana nikech ohala ni. Koro mane gima nyalo wacho ni morna. Nwach kaparo kama na ae to ohala osekelo na konyruok. CIC nadonje e higa maru 2019. Koro gimomiyo nadonjo ne wan kod member manetie e CIC. Koro ne wantiere e meeting moro mar mine. Koro ema no share kod about CIC Insurance. Koro e part mar business nadonjo e CIC kaluwore ni en kama kikane pesa ni tok lal. Achiwo report kar kanyo ndalo moko nadonje microfinance moro. Koro kana donje microfinance no to bang' ndalo nikech ne en gir ng'ato nolal gi pesa wa. Koro capital mane in godo cha nolal. Koro osebedo challenge. Koro mano to naseneno ni keno en gima ber. Koro kana yudo group mar CIC to asebedo kod gita aneno ka pesa ne en safe. Mane momiyo nadonjo kanyo. Mar ariyo anyalo wacho ni kaka johala ber ka in kod giri moro ma ikano matin. Wach seche moko magira to kata ka tuwa ninde ot to onge gima kelo. Kata ka dhi wuoth to onge gima an. Koro nadonje marketing. Money marketing.
gi CIC. Koro ma konya ni kata kadwa timo gira moro to kata ok abiro e tija ka adhi wuodha moro obedo ni atuo to nitiere gimoro ma ageno yudo at the end of the day. Nitiere pesa na moro ma kelo no ohala kamoro ne jopiny kata oganda wa bende ma go ohala kaka goyo. Mokwongo ang'eyo ni culture wa oluoro weche mag kungo gi holo. Tanyalo wacho ne jowa ma waloko kaka an ni mondo wadhi mbele maber, wayiere mondo wakung kendo mondo wahol. To moloyo ne grubwa ma wan godo mar CIC. Ka ikano pesa ni kar kanyo, en kama safe, okolal. Okibiyudo kata ka percentage moro timore nadi, onge. Pesa ni no safe. Kora nyalo nyiso oganda duto mane piny ngima ni keno en gima ber. Kendo keno nyalo miyo igatwa mitim nyaka gima ok ipar ni nyalo timre e ngimani. Koro ka wakeno gi CIC to mi kata kidhi nindo many times kata ka nikano pesa ni moro kaka for example kata mana merry go round ma wago e chiro ka. Ido at the end of the day ng'ama nochoko pesa next day odhi kata e liel. Gimi plan ni dhi timo koro ok timre. To ka isave gi CIC to seche midwaro pesa ni no minyalo timri nadi inyalo yude, ok ibe disappointed. Koro mane gima nyalo lando ne jopiny ni mondo wayiere ni ka bedo janeno kaka osebedo member gi jo CIC ni kanyo kama pesa ni kanitiere to ni safe. To bende keno ok ochuno ni ikan pesa moro mang'eny. Kati kano mana 100 to kinyi chaki medo 100. Gini medore odiechieng' kodiechieng'. Ti bende at the same bende yudo hala e wi gimi kano no. Ohala matimo kelo mwandu. Nowacho mwandu maduong' manasewacho ni ka in gi kwe nikech at the end of the day kinyalo chiemo. Gima duong' kata ka walemo to wacho ni imiwa chiembwa matinende. Koro ka wanyalo yudo chiembwa mapile pile. Kaparo ni mano en ohala maduong' moloyo. Mar ariyo, ka nyithindi nyalo dhi e skul, mano bende en ohala. Mar adek, inyalo bedo yawacho ni koro kaka wanego an ago ohala ka to anyalo plan kata ni ayud kata plot moro. Tanyalo jiwo johala matimo kaka an ni ok en gima tek mondo ibed gi plodi moro ka ikeno, nikech at the end of the day kaka ikano ga matin cha ka higa orumo ibiro yudo ka gini duong' makimedo go ohala to koro duong' moloyo. Koro ok ochuno ni ng'at ma ng'ado alot kaka ng'ado ni ibeda bede compound ng'ato nyaka chieng'. Wapar, Kisungu wacho ni think above the box. Wapar moloyo. Wabed gi dreams madongo dongo ka wagolore kama wantiere ni mondo wabed gi ohala maduong'. Koro gima dang' awach ni girwa ni ok otin. Okelo ohala. Ne ng'ata madwaro ng'eyo kama use, ause Homa Bay, center kamiluongo ni Sofia, Boot Stadium. Ane bath Al-Maiza supermarket. Kinde duto ka ikala ne tiend ndara, arwako uduto. Kata kikalo, antie mar mondo wakonyere. Inyalo supporta kata mana king'iewo rabolo moro achiel siling' 10. At least imiyo ngimana dhi maber. Erokamano. Nyakwara Moge Jwang' bang' winjo sigand Celestine kawuok e kaunti ma Homa Bay
En geno mara ni somo gimoro kaka inyalo chako ohala bende kendo itayo yo makare. To ka pod osir kod CIC Insurance Group, wayudo thuolo mar twak kod jalony, mano ma bende en apisa ka CIC Insurance Group Alex Owino, ma en jalony kotenore kod wechegi mag dollar fund bende. Kawuono wayudo thuolo mar twak kode. Oleronwa kaka in ja ohala matimo ohala mag tero mwandu e pinje maoko, kata golo mwandu e pinje maoko kikelo pacho kae, to diher mar bedo kod agulu mari mating'o wechegi mag dola. Inyalo chake yo machal nade? To jok mage mantiere iye ka. Wawinjane ka wuok kuom jalony Alex Owino ka wuok CIC Insurance Group. Iluonga na Alex Owino to CIC kasetiyo higni 6 gi telo mar wealth advisory. Koro that means ni wakonyo clients man gi pesa mondo at least okel savings go, mondo savings go waendelea nyuolo gimoro at the end of the month. Koro CIC Dollar Fund en account kata gulu ma ng'ato nyalo yawo. Ng'ato ma owegi kata jogo ma timo biashara. Dollar Fund en ni imiwa pesa in dollars. To pesa gi wawacho ni imiwa minimum of $1,000 seche miyawo account CIC kae. Kendo kiseyawo account wayien mondo itim gimiluongo ni top up. Inyalo medo pesa, wawacho ni minimum is $100. Mani inyalo timo saa asaya, inyalo time kata mana e miso dwe, kata mana e kor week kiyudo pesa minyalo medo. To nikech watarget joma timo biashara, nikech ng'ama timo biashara assume ni in ng'ama timo import of say edible oils kata jogo maloso mafuta mitedogo. Koro ki order mwandogi wawach ni piny ma Brazil, kikelo gi to nyaka ichulgi in dollars. Koro seche mi in gi dollars gi kapok i order mwandugo, to wawacho ni dollars gi kel gi CIC ka mondo gi earn interest. Current rate kata interest ma pesa gi earn en 5.2% e higa. Koro jomoko bende nitie ma tiyo tichulo gi in dollars. Koro kichuli in dollars kapok itimo gimoro amora gi pesa ni, kata kisetimo hesabu magi miyudo ka entie gimoro modong' e wiye, to wawacho ni pesa modong' kel mondo wa invest in dollars. To wach maduong' en ni dollars en ni wa preserve value mar dollar, nikech ing'e ni dollar nigi power maduong' mohingo Kenya shilling. Koro jogo mantie gi dollar gin jogo ma wawacho gin somehow gin super power. Koro ki have dollars to wawacho ni kiwuok kidonje bengi tinyalo timo exchange, seche ma exchange rates ni malo ti kod advantage moloyo joma moko. Adieri ma entie ni watarget sana jok man gi dollars, nikech sani ki wacho ni ikawo pesa Kenya shillings tiloko dollars koka koro ikawo invest e CIC Dollar Fund, then gima dhi nyuolore kacha iyudo ka en mana nus mar gima ne diyude Kenya shilling account. Koro Kenya shilling mi better return than ki ikawo pesa no mikete Dollar Fund. Mano kuom joma dwaro no tim exchange Kenya shilling to dollar. Koro sana en target kuom joma nigi dollar sana. Ema wacho ni kin gi dollar to kik ichange Kenya shilling. Preserve value mar dollar no mondo ikan mana pesa no Dollar Fund kende. Koro ok wa discourage ahinya, but nitie jok moko ma bende samoro nyathine samoro no tere school, wach ni samoro tero United States kata mana UK, to ing'eyo ni school fee sometimes jogo dwaro ni mondo chul gi in dollars. Koro ka ina Kenyan parent, janyuol mantie Kenya ka, to ibiro dwaro ni mondo ichul school fee in dollars. Koro Kenya shillings bende nyaka exchange in dollars. Koro kise exchange pesa no to chuno nyaka pesa ni kata kapok ndalo mar chulo school fee ochopo, pesa ni itero kanye, inyalo kane dollar account or Dollar Fund ma CIC kapok time mar chulo pesa ni ochopo mar school fee. Koro mano bende gima wayiego ni ng'ato nyalo timo. Kendo samoro bende nitie jok moko ma samoro kaka koro higa mabiro, samoro kata mana August kata mana dwe mar 8 i plan mondo inyiew gari, kata i plan mondo import gari kowuok Japan, to samoro idwani mondo ichul pesa ni king'iyo rate mar dola ni samoro dola nyalo bedo better. Koro inyiewo dola sani mondo kochopo dwe mar 8 titimo exchange. Kisetimo exchange to koro kochopo kacha to koro kata ka value mar dola ni ber, tiyudo ka koro in kod advantage kata koro ikonyori moloyo ka en gi Kenya shilling kidwa timo exchange that time.
Okay, anyalo wacho ni jogo madwa donjo to gibed gi yot mar donjo dollar fund kuom sana kuom jogo matimo ohala to gin jok ma kawo mwandu kawuok oko nikech ka pok ikawo mwandu nitie pesa mitenga kata pesa mikano e ngima pok ichulo. Koro ikano pesano to nyuolore mondo iyud gimoro e wiye. Kuom jogo ma samoro ndiki ti iyudo ichuli kod dollars, wawacho ni kan gimoro matin kapok pesa no rumo mondo iyud gimoro e wiye. To kendo kata mana employers kata jogo ma ondiko ji to gichulo gi dollars kapok ichulo salary no miso dwe. Wawacho ni kawane pesa no mondo ikan mondo iyud ka inyalo yudo gimoro matin e wiye mondo kata kichulo ji tiyudo ka inyalo dong kod gimoro matin. Koro mondo mi gitudre en ni nyaka inyalo dhi e mbui marwa to cic.asset to kidonjo mbui to iyudo application form mar dollar fund. Koro application form no inyalo jasi tidwoke email man email address mantie mbui marwa to ng'ato biro kawe from there, then giloso ni account, then yudo membership number midhi tiyogo e keto pesa e bengi ma wabro mi bank account mikete pesa. Kokamano to bende inyalo tiyo kod app iluongo ni CIC Invest app. Through that app inyalo sign an account either kata ka in jalno giwegi kata ng'ato matimo biashara inyalo sign up for dollar fund account. Koro kise sign up to CIC biro yawo ni account again to moro kendo kise yawni to kendi iyawo idhi to i-deposit pesa. Kise yudo membership number mari to pesa ni idhi deposit e bank. Nyakwaro moge jwang' sigeni ariyo mwawinjo mawuok kuom jatimoala Celestine mawuok e boma ma Homa Bay County ma Homa Bay kachiel kodaka sigana mokelnwa kod jalony Alex Owino kawuok CIC Insurance Group en thuolo ma odaka yweyo masani to kaduogo kae kod ja ohala mar juma chikidhi mabor. Gimanya kung'eni oko badhe kada matini ng'a molunga ka nikech aneno kuseikru wuoyo koda. Anakia gimomiyo wateka e wagore biro chuno ni wamany manat kamoro achiel gi Zarafat nikech sani simbegi ok donji. Wakia kuma gintiere to bende wakia ka gin kare to unu ywaru mamsi. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyakumwa jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Londa Kuma. Rapar masira e bur mula ma Bimbo. Gisewinjo gimotimre malo kuma wuon paru tiega buro nyumre buro muomre gi ji. Pod en kiondko e chuny anyuola manowito wedegi. Aseparo na adhi dalabo abe chandro malich kama. To kata odoko ni masira mag kuonde kunyo mula weyo midhiero, fuok kod rem e anyuola. Ana wuok mang'iyo kama na nitie mayudo tinga katiyo kama na kunyo kama na ber kama nwatiye kanyo nurwenya. Jokunyo podo timo sinani. wana Bimbo ka wachimo gi beshen gi nyundo gi gonia. Ang'o maduoko gi e bur mula? Tudri gi jafambo marwa Efi Nyakidi chieng' ngeso gi Jumapil kokelo ni siganda dhonde mula ma Bimbo.
warwakni machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' chenro ni mar ohala gi mwandu. Kendo en mor mara ni pod ikete karka e chenro ni arni wachaki nyaka sani. To bende nyalo miyo paro mopogore opogore kaka wanyalo bero chenro ni kokalo SMS line ma en 23600 kata mbui marwa mar Facebook ma en Ramogi TV. E mbui mar YouTube bende inyalo neno achiel kachiel pile ka pile mano chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen e chenro ni mar ohala gi mwandu e Ramogi TV Kenya. Mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Jwang' kawuono ka wachako ja ohalawa mar juma. E mesani kawuono wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu e aluora Maseme. Kae warado kod Gabriel Odhiambo kata mong'ere kaka Badman. Badman ok ng'ama rach to en jal matiyo kod winy. Nyako Ramogi Jwang' kata winy mano e ohande ma okete kar kawuono kaka ja ohalawa mar juma. Gabriel Odhiambo kane midhusi mar korona omuoch higa mar 2020 weche mathoth ne odonjone kendo kae noyudo ni adieri en gima nyalore ka otimo ohalano mag uso winy mopogore opogore. Kawuono en gi tausi, en gi macha luongo ne parrot manyalo wuoyo kodi kitgi mopogore opogore. Nyako Ramogi Jwang' e kind gigi duto gin gi nengo. Kendo kawuono leronwa mathoth kotenore kod ohalani mano mag uso winy. En gi winyo moro ka ma bende oleronwa nengo mare. Nyathi matin mar winyoni inyalo us kuom siling 20,000. Kama duong' mosedongo ahinya inyalo nyiewo kuom siling 200,000 gi wiye. Ohalani moyudo kawuok kuom winy mopogore opogore osemiye mor mar timo ohalani e kind anyuola kaachiel koda ka oganda mantiere kaunti ma Kisumu aluora Maseme. Gabriel Odhiambo, Badman e ja ohalawa mar juma. Nyinga iluonga ni Gabriel Odhiambo. Adendora ni Badman kaluwore gi pith masebedo katimo mar winy kod gwen mopogore opogore. Koro ei gwen kae an gi gwen kido mopogore manitie mipidho nikech bergi mwadendo ni ornamental birds. To nitie bende gwen mipidho ma michamo ma kawaida kaka gwen ma kienyeji. Antie gi awendo mwachamo to wachamo nyaka tonggi. Ohalani nachako higa mar 2020 ma koro ne bang' korona. Ka koro nitie thuolo mang'eny ma gima nitimo malong'o onge ka nitie lockdown gi gik makamano. Koro nahero koro nochakore gi ywak mar winy koro nahero winy. Koro winyo mana pidho mokuongo ka koro joka lava birds. Koro bang'e achako neno koro winy mopogore opogore gi gwen ma koro achako manyo mago makelo. Koro iye kanyo ma koro kane gichako nyuolore to osiepe mane biro koro ochako dwaro. Koro mana koni koro gini anyalo time kaka ohala. Koro nyaka nachak mano anyako nosebedo en ohala maber. Nikech ginyuolore ok inyal uso pile lakini atis ka ginyuol kiuso tiduoko chiembgi ma gichamo nyalo nwang'o yath mitiyogo nyalo nwang'o. Koro en ohala maber. Pith gi mokwongo danyis joma neno ni gima duong' en ni tim gimihero. Koro mokwongo ibed ng'ama ohero winy kata gwen kaka koro pith bende nyalo bedo mayot. Kidonja en ohala kende to chunyi nyalo tho mapiyo. Koro kisebedo gi hera ma koro iherogi tibiro winjo kata maber sama ineno ka koro gwen tugo, winy bende koro chiemo, tibende koro duogo chunyi. Koro kisebedo gi herano, gimachielo ma koro dwarore nyaka ibed gi nafas kata space ma koro gwen gi dhi chieme kama gidhi bete. Koro mano nyaka ibedgo. Then nafasno koro nyaka ilos ot. Ot be nyaka item ma kisasa ma koro koyo ok donje mang'eny to en gi ventilation bende maber ma koro gwen nyalo dake to nyuolore maber. Koro ot kata structure no kiseloso to koro gimar adek en chiemo. Mano be nyaka ijipanga chuth nigo kwan kumibiro gole chiemo mar gwendi kata winy bende mipidho. Koro gik moko adek ko kiseloso inyala donje e pith ibiro bedo japith motegno. Anyako neno ohala makelo mwandu nikech ok nochako kamae. Gine magisenyuolore ma gine magikelo jowetegi mane aongego. To ka nachako tausi na aongego. Koro joma nachako go kae monyuolore momiyo koro anyalo kata mana nyiewo tausi to pod ang'eyo ni gin ka ruoth ochano to gibiro miya kel kata mana ostrich. Koro en ohala manyuolore maber. Luoro ne nitie kech ng'eny winy mapidho ka ok gin moa e aluora marwa makae. Koro kuonde mana agologie ng'eji ne kona ni gigi ok ber mondo bi odong kumitero gieno.
nitie kata moko muok pinje mang'ich na koro yo Mount Kenya kocha ng'ado chodi nyisa ni gige kidhigo kocha Nyanza weather opogore gwen yok nyal survive koro mano luoro mane nitie koro be nakawo kachira kod wawa tem ma with time ne ging'iyo mantie manodongo moko to noto lakini at least luorno nodhi ka koro rumo makoro miyo sani an gi tegno maromo gwen kata winy kuonde mopogore opogore. Atimo accounts, atemo ng'iyo dwe ka dwe kapok wanyiewo chiemo, ang'iyo stock mar gwen mane nitie, gwen mousi, gi pesa mwatiyo go de feeds, koro asebedo katimo balancing, umiyo kora nyalo ng'eni koro kuma chopeni, wanyalo medo koro moro wasudo godo mbele. Koro mano watimo dwe ka dwe watimo accounting mar pesa te madonjo gi mawuok. Gimokwongo kata kapok achiew, gine magichiwa mokwongo. Koro pile ka chiwo to ywak winy no mondi angini tayari gintie gidhi maber gimiyo kata koro aluora kae nitie winy mang'eny mabiro kata ng'ang'a gini koro gokinyi sama giywak cha tunjo ka ng'ang'a be koro biro ywak e yien mantie around ka koro gimoko magichiwa koro miyo ng'ato mor kata dala koro ok ling kich winy ka winy gigolo ywak mopogore opogore koro mano en owuon omoro chunjo kibende igi motivation mar dhi mbele ng'iyogi kata sama kodi biro ng'iyo ka koro joma parrots mantie kanyogi yeno ka gin wegi chikore gi mor ginyiso ranyisi mar mor koro mano meda chuny mar ng'iyogi ae mogik to yuto mabiro nwang'o kuomgi miyo nyaka koro aket bidii kabisa mondo yuto bende omedre. Japith gimanyalo wacho ni pith nigi challenges mage lakini berne ichako mos kata matin inyalo chako kata mana gi kenona mental bad tinyalo chako gachiel minyalo nwang'o kaka polish tinyalo pidho mano mondi ka mos timedo moko kinyalo chako dichiel gi tausi kata winy manwang'o tekgo kata giminyalo to mos ka ginyuolore to koro bendi dongori kata ari ng'iyo gima gidwaro. Koro kama wantie kae ni iluongo ni Birds Arena. Koro Birds Arena ni nwang'ore e mbui kidhi mbui e Facebook ibro manyo Birds Arena wantie kanyo contact itie kanyo koro Birds Arena nwang'ore e East Seme e Kisumu County kikao yo madhi Bondo kapok kisekadho chiro miluongo ni Holo to nitie ndara mar lam madonjo madhi Ndere Island koro ndara no kiluwo wabro tudore michopo nyaka dala e farm kamiluongo ni Birds Arena. Namba na mar simu en 0711491011. Koro arwako uduto e Birds Arena ijalo biro en kar budho kuwinjo kaka winy ywak to kineno winyo bende kata gweno momori to bende wanyalo miyi minyalo dwaro. Nyakora Moga Jwang sigana ka sigana mawakeloni nigi puonj mare kaka nyalo chako wala kendo tayo yo makare bang' winjo sigeni go duto en kinde moda kawe yweyo masani Nyakora Moga Jwang boken kata yweyo mane makelo e giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu tudi koda kendo juma manyien ka omenyo ni owelni mamoko wamiriegni kaka biro chakogi kendo tayo gi yo makare oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donjie viewsasa.com